stay united. Manen Governor Mameru Kawira Mwangaza ochako yudore kama tek bang' obila tiyo kod iro malungo wang'e keyo romo manyo bago e gwenge Matigania East. Obila nyodiro iro malungo wang' nyaka e nyamburko mar Mwangaza kendo weye kod hinyruok okang' manyo miyo romo no kethore. Mwangaza nyo ringo de od thieth kaluwore kod hinyruok mar iro malungo wang'. Na mkiendelea namna hiyo tutaenda kotini, sababu ni haki yetu ya kukutana. Tutaenda kotini. We will approach the court so that we can get a constitutional interpretation of how you, the government, can interfere with a peaceful program of assisting the poor. Yodak ma county ma Mombasa